Oganda Luo, oganda mar onagi, kamoro amora ma intiere, iluonga ni Atila Jaseme, jomoko luonga ni Joseph, Atila Joseph. Mae channel mara iluongo ni AJ kata Atila Jaseme. So, arwakou kae odwa, an awacho dholuo kendo ajaluo, an wuod Seme, Seme Kadero. Koro kawuono adwaro ni mondo mi at least wadonje odwa ka mondo mi wachak go mbaka. Mokwongo, penjo manyalo penjo mokwongo, be ing'e gweng'u? Ang'e nyalo wacho ni Jaseme igi kanyo. An kaya Kisumu, ing'e jomoko wacho ni aja Kisumu, igi kanyo. Be ing'e gweng'u? Jaluo ma Nairobi, be ing'e dala? Dala, ng'eyo dala onego bed ni ing'eyo dala from Kisumu. Aya, ilor piny, adhi Seme. Seme no kichopo idhi Seme kanye? Adhi Seme Kadero. Kadero no kichopo idhi Kadero kanye? Koro seche moko ng'ato nyalo gik gi kanyo. Nyaka ing'e ni an ja Kadero. Kadero, Koyugi, dhot mar Koyugi kata Kayugi. Kia dhot mar Kayugi, kore kidonjo kore dala. Nyumba kumien Kayugi kore kidonjo kore dala. Dala mar Korayo. Orayo ni bende en ng'at makwaru, en ng'ama duong'. Iya Korayo. Korayo ka ng'a? Orayo ni en wuod Okudo. Okudo. Koro kanyo nanyalo wegi kanyo mondo waduog mondo wasolve kama yae. Orayo. Koro an wuod Ochieng'. Ochieng' e wuod Orayo. Koro Ochieng' to wuonwa. Koro dalawa en Kochieng', Jalejo. Ageni jok mang'eny mani Nairobi kae, mondo mi gimi background makamano nyalo bedo matek ahinya. Amor ka nenu, kendo amor ka samarado gi jaluo moro amora e town. Amor sana ka winjo ka ng'ato kadha to winjo ka giwacho dholuo. Akia ni bende in gi mor aina no. Wan joluo wan jok ma ka nyiwa to gi nyiri mabeyo, nyiri mopuonj, nyiri manigi morals. Mana matin ahinya ma kethonwa. Matin kabisa ma kethonwa. Kora kia ni onego wakonygi nade. Mokwongo abiro biro gi topic moro kae mabiro mulo wach mar mbui. Tiyo kod mbui. Ing'e ni mbui en gima keyo wach kata mbui emiluo aluongo gi mbui e dhowa mar Luo. Koro ing'e ni mbui en gimoro magedo to mako kama duong' kamae. Koro piny masani en piny molony. Koro piny masani okelo gimoro kae miluongo ni digital. To digital ni obiro gi yo moro munyalo tudru godo kaka sani koro watudre, lakini ok wanyal nere one on one, but koro ok wanyal nere achiel kachiel, but piny masani molony ni omiyowa thuolo mar nenre e yor mbui. Koro dong' wanwang're, koro mae mbui mamiyo inyalo nena, tabende anyalo yudo thuolo mar tudra kodi ma ok warado kamae achiel kachiel moso lwedo. Duong' odogni amina. Akani ban gi duol manyalo yalo. Koro amor kodu sana kaka utiyo gi mbui. Joluo mang'eny osetiyo gi mbui momiyo nyingwa obedo malo kabisa, kendo wabedo jok ma imiyo luor. Lakini nitiere jokwa achiel ma onego wakonygi, onego wago mbaka kaka joot. Wang'e niya, sama itiyo gi mbui ni lando wachni kendo wachni kere mabor, but gikone oweyo dot mane piny kae. Kata wati gi Kizungu, nikech ing'e ni dholuo gi Kizungu chiegni. Ing'e ni jok ma oko gokawo waga ni wane wazunge makoni, wan wazunge marotenge. Koro impact mane ma ikele life ng'ato sama itiyo gi mbui? That is my first question. Sama itiyo gi mbui onego bed ni itimo gima positive, gima konyo ng'ato e ngimane. Kaka an sani adwaro na ti gi mbui ni mondo at least wapuonjre. Ipuonja gimoro ma pok ang'eyo dholuo, abenda puonjra kodi matin ma aseyude, mondo mi at least dhogwa ni kik lal. Nikech inwang'o ni sama wachopo Nairobi kae, inwang'o ka dhogwa ni lal kabisa. Inwang'o ka koro ang'iyo gi Kiswahili,
ang'iyo gi Sheng, ang'iyo gi English ma wiya wil ni aya kanye. Nitiere kabila moro ka iluongo ni Wakamba. Jogi gin jok moko ma onyalo winjo thumgi kochakre okinyi nyaka odhiambo. To ok obro golo playlist no kata ok obro golo padogo moket pado machielo mopogore gi pado mar jokorgi. Kowinja winja ni jakorgi ni kamoro dhi go thum kaka wan ing'eni wan gi jothumbewa Prince Inda gini, wan gi Elisha Toto, wan gi Musa Jakadala, wan gi jogo madongo dongo, thuondi mag thumbe masani gi thuondi mag thumbe machon, Taska gini, Ositokale, inyalo kwano gi e comment section kanyo. Ging'eny. Tipode nwang'o ka jaluo pod gore gi jaluo wadgi. Ma ok anyal gombo ni wabed kamano. Nyal gombo ni wan kaka joka Ramogi, oganda Ramogi Ajwang'. Agombo ni wabed kamoro achiel, wasum paro, wapuonjre, wati gi mbui ni. Jok moko wanyal chopo negi achiel kachiel, wati gi mbui mondo mi at least wakow hera kata let's spread love, gospel of love. Ne jogo matiyo gi mbui e yo marach, an kwayo mara, in jaluo wadwa, sami tiyo gi mbui e yo marach, seche moko atinni, in duong'na, seche moko in tacha, in role model mala, in mitelo gi taya mbele. Koro kalu idhi nyuma abugo, tabe nitiere jok maluwo bang'a, wanyumo ji adi e bugo. Walalo ladho mar oganda onagi ma ji osemiyo luor for the longest time. Kendo ji oseng'e maber ni wan joma nyalo watin kabisa. Ginyalo wa yor simo, ginyalo wa yor yuto, but wadak maber. Wadak maber. Nikech sani king'iyo kata okuyu sani gi jaluo ok apar ka en kaka chon ing'eni okuyu emeni nyalo ng'iyo, inyalo wacho ni jogi nigi pesa bana, lakini tinde mesa lokrega. Koro sani mesa oselokre, joluo osechiewo. Gini kata ka jaduong' masani ni e telo ni, ojana ni, kanodonje telo ng'eni nowacho ni gidwaro konyo joluo mondo joluo wuoge e chandruok kata dhier. Sani ing'eni makodhogi ka gineno ka samatin ng'ani gero mansion, samatin ng'ani gero ot marabet mathagalan kabisa. Kata mana Brian Omolo ma bende iluongo gi dhog midendego ni Calligraph Jones, sani ogero mansion maduong'. Aya king kaka be yande kodhi dala ogero ne min gi ot maber. Yani gineno ka joluo kara sani wigi ochiewo. Koro gik makamago mwadwaro, gik makamago sama king kaka otimo kamacha okete mbui, yani miyo bende ng'at machielo bende kaka Willy Paul Kolcha bende nyalo sikre. Aya Timothy Dat bende naneno, Timothy naneno ko bende osetimo kamano dala. Koro ing'eni gini motivate wa mondo mi wamed gerre kaka oganda luo. Koro magi e piem maber, ok piem mar ketho nyigwadu, piem mar ketho nyithindwa mabiro malo. Iwinjo, onego bed ni wapuonjo nyithiwa gi, wang'iso gi direction. Iwinjo, an nyathiu, nitiere ng'at moro manie mbui ka, seche moko iduong' moloya, but nitiere gimoro ma kitimo mielekeza apadhi gombo ni anyalo gombo timo ne mamwa kama, anyalo gombo ngimana anyalo gombo timo gima kamae. Iwinjo, sama gombo timo gima kamano, adhi luwo footstep magi in mondo mi chop kanyo ni itime nade. Iwinjo, adhi lan kaka onego bed ni abolra, kaka onego bed ni atiyo matek nyaka chop kanyo. Koro wakonyre uru kaka oganda luo, kaka oganda joluo, kaka oganda onagi, waherre uru. Waher uru gigwa, wanyiew uru gigwa. Kanyalre, watem uru kabisa kanyalre, wanyiew gik moko ma onagi loso. To onagi bende sama iloso gimoro, kata onagi bende sama invent gimoro. Nitiere gimoro ma bende nyaka ung'eni business kata ohala en piem. Koro piem nitiere ng'at moro ma nyalo loso gino ong'ala mo okadho marino, but beche en ma dewo mfuko mar ng'at mani piny. Koro sama watimo magi be nyaka wang'e ni nitiere jok mani malo, nitiere jok mani piny. Koro itemo at least
ang'e ni pesa to ber, but inwang'o ka gima complain manwang'o ga kuom jouso ma gin onagi, inwang'o ni seche moko giketo bei, ging'awo ga bei malo matamo kata mana koro onagi wadgi promote. But ageno ni bang' video ni wadhi temo lokre mondo at least wagerre uru. Sama ibiro inyiewo services meka, ayudo pesano, abende adhi kacha kawuotho kama dake kacha cha, adhi yudo ka mama moro uso rech kacha, nikech dong' imiya pesa moro maloso profit maber berie, abende adhi miye ni mama miya rech ni, chamo rech kanyo, boyudo pesano, kiny ondogo go chiro. Kamano e kaka wagerre. Koro waherre uru, wapuonjre uru, wati gi mbui ni e yo maber, mamiyo nyathi maya malo obiro malo ka en nyathi moro ma oriere, winjo. Ok ni sama tin nyathi odonjo e mbui kamae, mbui moro nitiere kae ma keyo weche e yo mapiyo piyo kabisa, iluongo ni TikTok. Nyathi odonjo e TikTok dakika matin kamae, onwang'o ka mbas min gi ni duk, bas min gi dong' mana gi sirwari maiye. Inwang'o ka moko to koro ni nono. Wan kaka jok madongo seche moko wanyalo wacho ni mano burudani mar jok madongo. Onyalo bedo nomora kata moro ng'at machielo, but nyathi ma koro ya piny koneno gima kamae, onyalo neno ni kara kamae kaka piny dhi, kara be we adhi kamae. Akino wanwang're kanyo. Koro watema at least mondo mi nyithindwa gidong e yo makare, nikech gigi to gin gik manitiere, but nitiere kaka itimogi. Ok ochuno ni nyaka itime kama odhi ketho nyathi ng'ato. Seche moko onyalo ketho ga nyathine, nikech sani sim nitiere gik miluongo ni screen recording, en gima nyalo record gima timre. Koro akaw kata ni nitiere sama itimo gigi, ng'ato kawo picha nini, ing'e ni mbui wiye ok wil. Chieng' moro ng'ato biro paro ni gini, isebedo gi familia ni, in gi nyithindi kamae. Koro ka nyathini be nigi sim maduong' koro kapoka odonjo kamae mbui ko oscroll, to pok orado gi pich min gi kani duk. Pich wuon gi kaka ne tim ang'ono. Ok apar ni wanyalo gombo ni wachop kama kamano, unless ni koro wan jok mogak. Koro aherou kabisa. Koro mane gima dwaro ni wadiscuss kawuono, kata gima wadwaro ni wawuoye kawuono, wagoma mbaka matin, but koro channel ni en marwa mar onagi, en marwa mar joluo. Wabiro kwa wacho dhogwa. Wahero dhogwa, wahero gikwa, wahero jogwa. Hera mondo mi obed kodu, kwe mondo mi obed kodu, wamed konyre. Kama ng'ato dhiye marach, waloko mana gi hera, wakorekte mana gi hera kendo gi muolo. Nyasaye mondo gwedhnau. Waraduru kende video machielo kwamedo wuoyo e gigo magero onagi. Erouru kamano. An iluonga na Tila, an wuod Seme. Thank you.